bura mamalo mar piny Kenya. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula igeno ni dhi ng'ado wach kendo yango ni kweth mane e kind Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza mani kod kwan mathoth mag jood bura e od burano. Ma en bang' jood bura mawuok e kweth ariyogo nyomino wach kamoro nyokone gin ema gin gi jokanyo mathoth. Jafwambo marwa Walter Nyambaga Nyakwaramogi gie sani nitiere od burano mamalo kendo koro dani mondo mi watudre ane kode onyiswa kaka weche chalo chakre okinyi mane omonde od burano ka Spika Moses Wetangula nyoluongo wach ni od burano winjo bed ni chako chenro mage saa 3. Diponi oseng'ado wach to koponi podi gin ang'o gini madhi nyime gie sani. Jo od bura twak e weche mage e odiechienge mar ariyo bang' nyo chaka yanga twak mar od bura mar 13. Walter Nyambaga kiwinja inyalo nyiso Nyikwaramogi Ajwang' nyaka gie sani gin ang'o gini ma osewachi to gin ang'o gini migeno ni idhi twagie odiechieng' ma kawuono e od bura mamalo mar piny Kenya. Bati gero ni intiere makare kendo en adieri ni ke seche ma jopuonj keto obwongo kuom jopiny kendo yango odiechieng' ma kawuono ni endi moko kuom jok mane gimiyo puonj motegno kendo mojing' mobedo jo od bura maloso chike osechopo e od bura ka kendo gidhi mbele kod twak opogore odiechieng' ma kawuono ni endi moko kuom gigo magigo e mbaka en bilo wach wi twak mane jatend piny obiro loso ka e kinde mano ya od bura ma 13 kendo en twak mane otak kod jalup spika Gladys Boss-Sholei kendo bende igeno ni jatend twak ma pacho kaendi kata spika gi dho ngere biro golo ng'eto mar jogo man kod kwan mathoth kaachiel kod mago manok kanyo kochopo odiechieng' makich mopogore gi kit kaka oganda ne paro ni chenro mar yango jok man kod kwan mathoth nyalo dhi nyime odiechieng' ma kawuono ni endi omiyo Ramogi TV osebedo kaluwo chenro ni endi kendo koro gie sechegi to wabilo mana wach motenore kod moko kuom gigo mombimi kod jatend piny e kinde twak mare ka mokwongo waloso kod jaod bura ma Mathare Anthony Luoch okil kamaloka machiegni Ramogi TV kaendi mondo bil wach gi Nyikwaramogi. Kamano. Mokwongo awinjo kanyo ka gino momimbi matlich mokalo en ng'iyo kaka weche mag pur kaachiel kod odumbi kata mbolea mabeche ofung'ore ne jopur. Mano achiel kuom gik ma ne ker nowacho e twak mare ka nobiro e od bura kane giwuotho e manifesto margi ne gikone gidwa kelo bech mbolea piny mar mondo bei mar bando gi bei mar chiemo mondo bi piny. Mak mana ni wan wawacho ni ne giwacho ni gibiro timo gigi e ndalo 100. Ndalo 100 go koro sani chiegni biro subsidies mane oket kanyo gigolo oko to chal ka gima bende wan gi wuoth mapod bor kapod gigo pok ochopo kech kitambo bolea go bedi ma bando chiegi ma gigo bed ma koro nyalo bedo ni bei mar bando go dok piny nyalo bedo thuolo mabor. Bende awinjo ka giwuoyo nyicho golo executive order machielo ni ban manoketi ni GMOs kata chiemo modhi ochiek gi kodhi ma olosi e yo ma ok ma kawaida kako pangega ma iluongo gi dho kisungu ni GMO. Macha bende nawinjo ka gitwak ka giwacho to mano bende warito ni mar mondo mi giketi nikech wan kaka joma nitiere koni wacho ni katiba wacho ni public participation jopiny nyaka keti mabed mago mbaka mawach ni to gini jopinje manotamore timo gini gitamore time nang'o. Joutafiti mar sayansi mawacho ni gini nitie kaka ketho aluora mar piny, nitie kaka nyalo ketho pigewa gi kuonde ma ochewa nitie kaka gino nyalo ketho afya mar dhano. Magi poko non matut to bende poko penj japiny ni to gigi wadwa ni mondo wadhi okang'ni koso mamoko manokwa tim kaka ng'iyo kodhi mar bando, kaka keto fertilizer obed bei mapiny, kaka making sure ni wan gi irrigation mar mondo mi ji kik bed ni ng'iyo koth eka ji pitho gik machal kaka cassava, gik machal kaka bando, gik machal kaka pamba e Nyanza. Magi gik ma inyalo tim ma inyalo ket irrigation maber mar mondo mi kik wabed ni wang'iyo koth kapok wachopo okang' mabiro bedo ni koro wadwa tiyo gi gimoro miluongo ni GMO. Kamano mheshimiwa kapod igorori mana kar GMO kanyo chal ka gima piny owacho kata nosekum tiyo kod moko kuom mbolea maket kod mane to chal ka gima koro duoke kaka jo od bura ma bende loso chike gin okang' mage munyalo kawo mondo mi ulu chik mondo mi ponono nyalo hinyo ngima oganda e yo moro to koro uluwo laino makare. Mokwongo warito ni mar komiti
mag parliament mondo mi ket piny kech achiel kuom tije mag member of parliament kata jaod bura en gimoro miluongo ni oversight kendo en mar ng'iyo gik ma japiny mathago pach japiny. Watimo mano through committee moro muneno ma speaker obedo ka ni Mr. Speaker oda chamacha to koro chal rally to gik moko te timore committee. Komiti mosebedo piny ma komiti mar jo agriculture, komiti mar environment, komiti mar health, nitiere jowa mabro bedo e komiti go. Wan gi joma chal Dr. Nyikal gi nigi jok mo olony e yoregi. Wan gi ji molony e kuonde mopogore mag agriculture ma kosebedo kacha. To wabro kwayo gi ni mondo ging'i wach japiny kaka japiny paro. To wan gi thuolo mar mondo mi wakel penjo, waluong minister, kech minister inyalo luongi obi mondo duok penjo ni to gima koro dwa kelo ni immediate effect mare to gi long term effect mare en ang'o. To bende wanyalo golo chik kata motion kata declaration mawacho ni gima bunge cabinet no wacho kata gir kercha mondo chungi. To bende pod wanyalo kelo chik, kech chik makoro ni wacho ni ban nitiere chike moko manosebedo chien ka miluongo ni Biosafety Act, Biosafety Authority to gi gik mamoko. Wanyalo kelo chik go twakelo amendment twa suspend gik manomiyo thuolo ni ban wawacha kanyo ni koro jiemo ok oyie mondo time e Kenya. Koro king'iye ting'iye e article 94 mar katiba mawacho ni onge gimoro amora manyalo timore manigi bade machal ka gima en chik ma ok okalo through bunge. So wabro luongo gigo, wabro interrogate gi, wanyalo gologi mondo wagol power mar GMO no kabisa. Erokamano mano ja okil Kamaloka Anthony Oluoch kendo ja od bura ma gwenge mag Mathare Nyakora Mugajwang ma bende tene kod funde mag chike kaachiel kod bedene manyalo miyo iwinje yono makare. Agwelo ja od bura ma Kibra mwalimu en odiochieng' ma bende yange jopiny jopuonj kaka jok maseche moko osechiwo rieko malewo odiochieng' ma kawuono ni penjo mokwongo moko kuom gik ma jatend piny nolose okelo kanyakla loso lwasi moro mar keto CBC obed gino moko chiwo pek ne janyuol kaka japuonj. Kendo ni od bura ng'eyo ni erokamano ahinya kuom gwela mondo awuo gi jopiny kendo aket ler kuom achiel ariyo mag CBC. Yes. YCBC ni neno kane kisomo speech president mande parliament to no komule ahinya to wuok odhi oketo gimoro ni task force. An kaka ng'eyo task force winjo kaw at least 2 years to macha ni koro manas committee ma within mar government mar education omigi dweche 6 kende mondo ging'i ni to CBC ni bende en gima nyalo tiyo koso okonya tiyo. Paro ma ngima ma an go gima ketho education ma Kenya kata makelo reform ber kimiye ndalo mang'eny nikech onge ng'ate Kenya ka mora ma onge gi nyathi kata watne kata wede gi mora masomo. Omiyo ma gima affect ngima jo Kenya te. Koro aneno ni timo maber nikech nyocha nitie ywak ahinya ywak ne wuok kuom jonyuol to wan mawuotho e piny ka jonyuol go be ka kori penjo malong'o ni tang'o miyo kudwar wachni pekni kanye to giwacho mani wan be jogo duoko wa skul ni komi nyathi assignment an be idwa na tim. Koro areas ma jonyuol ok dwar go ema koro joma dhie mane task force owinjo ng'i ni to kare ang'o momiyo jogi oketo gi jonyuol gi homework. Ing'eni aparo ni waboro ahinya ko pinje machalo America machalo UK miyudo ni komi nyithindo assignment to jonyuol bende konyogi. To Kenya ka ibro yudo ni nyithindo samoro dhi miyo jonyuol ema timo negi gigi en kinyo tere ne japuonj omiyo ok giti gini ok konyo nyithi skul. Koro kanye mowinjo wang'i to ok en system marach nikech odwani obed system ma ka nyathi wuok e skul to en gimo nyalo timo. Nitie gimo miluongo ni pathways jok moko madwa bedo mana gi skills kende. Kidwa go mpichi moro to kanye miluwo, kidwa bedo wakili to be kanye miluwo, to kineno ni dwa bedo daktari to nitie skunde be makoro idhi time mana science. Koro aparo ni mane gima nyalo wacho en mana ni gima ne ok otimo no winjo kaw jok
stakeholders gin jopuonj, nyithindo gi jonyuol. Mago great stakeholders. Kero kamano Mheshimiwa kakora wei aneno kanyo ka jo od bura kendo chak twak gino motenre kod nengo mag chiemo pacho ka endi kaachiel kod modhi gi mauta. Awiye kitieko. Igenyi kaka ne pinyni osegik, nengo gi pod ok nyal dok piny. Nikech kineno speech mar president, ok odwa timo subsidy e chiemo, apano odwa timo subsidy e pith. Inyalo yudo ni ka ng'ato is a farmer, tema koro iketo ne mbolea kanye modwa time subsidy. Tiende ni mabro kawo wiga achiel kapok wayudo lokruok. Koro moga joanga gomba kanyo kod jo od bura mabende ne nitiere od bura dichi makaguno kaka bilo wach motenore kod twak mono chiw kod jatend piny William Ruto e thuolo mokwongo kanyaka chap seche gendi koro od bura mar 13 duogo e romo tok yudo migago saa 8 kanyo gi nus. Wageno ni Wetangula koro nyalo biro chopo ka mondo mi odhi nyime kotayo twak ka seche go bende od bura mano mar Senate bende koro dhi chako bedo kod bedo mare mar ariyo tok bedo dichieng' makin. George Bati kachiel nyaka studio. Erokamano nya Walter Nyambaga kuom miyowa ler mathoth ahinya kotenore gi weche madhi nyime kaachiel kod twak ma itimo gi jo od bura manitiere od bura mamalo manyaka gie sani chiwo pachgi e yore mopogore opogore kotenore gi weche mag twak ma otimore chakre ne gidonjo e od bura kar saa 3 mar okinyi ma kawuono.